To kowuok kanyo bende sechego jafwambo mar boma ma Nairobi kod aluora mar Elizabeth Otieno bende koro notemo loso to kod jonyuol ewi wacho noko ma thoth jonyuol wacho ni ondamono ok chal ni biro tieko achiedh nade mosebedo kanen kata higni mago mathoth mokadho bende koro nosebedo koro ka timore. Noloso to kod ji mopogore opogore e aluora mar Nairobi. Koso keto yweyo e kor tam kod koso keto chenro mag weche tuke e diere mag somo kaka moko kuom midhierni mane okel kod midhusi mar korona ema seche moko okelo weng'o mag sikunde pacho kae. Jotelo mag sekondar wacho ni somo mar jumbe 11 maonge yweyo osemiyo nyithindo nitiere kod timbego eko mag anjao kod paro maricho. Chenro mar somo e taw mar 2 nochakore tarik 11 dwe mar 10 nyaka tarik 23 dwe mar 12 maonge bedo kod half term. To kata kamano odiochieng'no ero manyoro migawo mar somo nolando ni tarik 19 nyaka tarik 23 dwe ni ere jopuonjre dhi bedo kod yweyo. I would like to say that our circular for the half term, which was released by Dr. Joan yesterday, is for all students. It's not only for high school students. So that circular is for all children, and by the grace of God on the 19th of this month, all children go home. The ones in boarding schools, even the ones in day schools, they stay at home with their parents for a few days just to suck the breast, and then they come back on Tuesday. Jogo mane waloso godo odiochieng' ma kawuono ni kod paro mopogore opogore ewi paro mar puoyo jonyuol kod half term. Ni vyema wapewe half term kwa maana mashule mingi saizi zinachomwa. Watoto ni heri waende wapumzike, wakishapumzika warejee shuleni. Kwa maana hii 1 wiki wanapewa kwangu ni kidogo. Ni vyema wapewe half term, watoto wapumzike, warejee mashuleni. Hakuna difference italeta juu after all ni siku 3. So hata vijana wakienda shule, wakienda kurudi home, kuna wale magwangi wenye watarudi tu na madawa za kulevya. Kwanza utakuwa umewapea chance mzuri, watakuja wachukue vitu zao zile mbaya warudishe shule. So watakuwa sasa nikawa wanachangia hiyo kisafi endelee na mashule zitaendelea kuchoma. No, anto after ndio kunyal koja nikech kaluore kaka an okunyal konya nikech nyithindo biro kaka idwa timo fair genigo gik mang'eny. So no, after no okunyal konyo jopuonj mojo bedo machiegni kod nyithindo. Nyalo koponi nyathi mondo gisira to nyalo konyo nyathi. Yeah. Koro after to okunyal konyo nyathi luore gi kaka jopuonj bedo machiegni kod nyithindo. To keto after no konyo. Migawo mar somo oloko kandena mar sikundi sekondar e taw mar 2 mondo jopuonjre oyud break no ero matin mar ndalo 4 ni man nyithindo osebedo kata okosemi yweyo no ero moromo. Report makamaendi nogol kod jagoro mar migawo mochung'ne migawo mar somo e pacho kaendi Migosi Julius Joan kowacho ni ati jopuonjre biro bedo kod half term chakre tarik 19 nyaka tarik 23 dwe ni eri. Nelolwe TV, Elizabeth Otieno.